Nyasaye oket chunygi kama okwe ka bende hocho makende ne familia go duto te. Komachielo ni duol mochung' ne yiero pacho ka olando ayanga ni yiero duto madundo ibiro tim chieng' tarik 27 dwe mar 11 higani, okang' mabiro tieko midhiero mag kombe mamoko mosebedo nono kuom thuolo mahewo higni 2 gi wiye. Duol mar IEBC bende ochiwo lai mag chenro kaachiel kod chike mowinjore oluw gi jochung' kaachiel kod duond buche. Jafwambo marwa Sharon Ong'awo gi ler mathoth. E ote mana gi pedhe e oboke, jakom duol mochung' ne yiero e pacho ka Erastus Ethekon ogoyo chapa nyinge mag wards 16, od buche kod kaunti ma ibiro time yiero ma adundo chop chieng' tarik 27 mar dwe mar 11 mar higani. Jakom mar IEBC oyango ni yiero ma adundo moriwo komb Senate e kaunti ma Baringo, kar chung' od bura ma Banisa, Kasipul, Magarini, Malava, Mbeere North, Ugunja kaachiel kod komb MCA e ward ma Kabuchai ibiro pedh e gazet chieng' wuok tich mar juma manyien. Wards midhi time yiero ma adundo gin ward ma Ang'ata Nanyukie mantiere kaunti ma Samburu, ward ma Chemundu Kamng'etuny mantiere kaunti ma Nandi, ward ma Chewani mantiere kaunti ma Tana River, ward ma Fafi mantiere kaunti ma Garissa, Kariobangi North Ward mantiere kaunti ma Nairobi, Kisa East Ward e kaunti ma Kakamega, Metkei Ward mantiere e kaunti ma Elgeyo Marakwet. Wards mamoko ma ibiro time yiero ma adundo oriwo Mumbuni North Ward e kaunti ma Machakos, Narok Town Ward e kaunti ma Narok, Purko Ward e kaunti ma Kajiado, Tembelie Ward e kaunti ma Uasin Gishu, Nyansiongo, Nyamaiya, Erekenyo Wards duto mantiere kaunti ma Nyamira, kaachiel kod wards ma Lake Zone kaachiel gi Nanam mantiere kaunti ma Turkana. IEBC bende oyango chenro kaachiel kod chike ma owinjore oluw gi duond buche machano chungo josiasa e yiero ma adundo. Duond buche okwa mondo ochwal nyinge mag josiasa ma gisiro ne yiero ma adundo kapok oromo chieng' tarik 17 mar dwe mar 9. Komachielo, jotije mag piny owacho ma lap dhog gi ndong' ne kombe mag siasa e yiero ma adundo owinjore ogwe tawo e lemo maggi bang' ndalo 7 tok ka gisechwalo kwayo maggi. IEBC bende oyango ni gibiro pedho e gazet nyinge mag jochung' mabiro bedo kalaro otiko mag duond od buche mopogore opogore, kendo gibiro chiwo tarik mowinjo bed ni duond od buche bago e yiero maggi, mago ma giyiero josiasa mabiro fwadho bendera maggi. Ma IEBC owacho ni gibiro pedho e kind thuolo mar ndalo 7 bang' yudo nyingego. Jochung' machano chung' e kombe mag siasa kigin kata independent candidates kaluwore kod IEBC ok owinjo bed ni gin jokanyo mag duond od bura moro amora e kinde thuolo mar dweche 3 kapok obagi yiero ma adundo. Bende okwagi mondo gichiw nyingegi kapok ochopo chieng' tarik 17 mar dwe mar 9. Kinde timo kisera mar ombulu kata campaigns biro chako chieng' tarik 8 mar dwe mar 10 nyaka chieng' tarik 24 mar dwe mar 11. Seche mag campaigns biro ringo e kind thuolo mar saa 1 okinyi nyaka saa 12 mar odhiambo pile ka pile. Kopogore gi mano, duond od buche kaachiel kod jochung' okwa mondo ochwal nyinge mag agents maggi ne duol mar IEBC chieng' tarik 11 mar dwe mar 11. IEBC bende oyango ni gibiro tiyo kod rejista mar jolut ombulu mane opedhi chieng' tarik 21 mar dwe mar 6 mar higa mar 2022. Sharon Ong'awo, Ramogi TV. Jatend piny William Ruto kwedo paro mar duol makedo ne ratich oganda mano Kenya Human Rights Commission marucho oko aguch omenda mar hola ma Hustler Fund, kowacho ni weche maliekore ni nitiere jo Kenya mathoth mapok oduoko hola no gin miriambo michwalo mag siasa. Kolo